rulers as a county. Wadhi e kaunti ma Siaya kama riwruoge mok mag piny owacho e kaunti no koro buono mar choko sei kuom jopiny mar thicho oko tend kaunti no mangima mondo mi jopiny odog e yiero. Ma gikoni en kaluwore gi ywaruok mosebedo kadhi nyime e kind bede mopogore manie tend kaunti no, gino ma gikoni mono jopiny yudo chenro mopogore mag dongruok kaka chik dwaro. Joja oko nigi ler mathoth. Bang' ywaruok magikoni otamore rumo e kind jokanyono manie od bura ma Siaya kod executive moting'o jotend migepe kotelnegi kod governor, riwruoge maok mag piny owacho koro buono kawo okang' mar wuoyo oko tend kaunti no mondo mi otim yiero manyien. Let's pray to the Lord. Lord, hear us. Lord, hear us. Kane giloso gi jofwamb weche, riwruogego koni luoro margi en ni pogruok kidek dhi nyime kind jotelogo kendo rocho chenro duto monego tend kaunti no tim ne josiaya. Wadhi choko sei mar thicho oko sirkal mar kaunti ma Siaya kwatiyo gi president mondo mi ogolwa sirkal ma Siaya nikech waneno ka ywaruogi ni ok dhi chiwo telo makare ne japiny. Wadwaro mana 10% kende mar 550,000 voters. Ma en 54,000 votes. Mano wanyalo yudo within a month. Wadok yiero. Gikoni higa achiel nyaka ne tend kaunti no chak tich, onge mor ma jopiny oseneno kaluwore gi pogruok kaachiel kod ywaruok mantiere. Deko mar budget waduto te wang'eyo ni en deko mar konyruok mamiyo japiny nikech budget ni ema kelo yath osiptal, budget ni ema chulo jatich, to ka jatich gi ndara ok nyal bedo ni tiyo, projects monego bed ni timo ok nyal tim, nyiso ni japiny ywak kamoro. Wang'e maber ni jotend migawo ma Siaya osebedo ki ibuogo e yore mopogore opogore kiluongogi pile ka pile, wik ka wik, ni katek to idwaro mondo mi ogolgi oko. Kiluwo barua mane controller budget ondiko ni Siaya tarik 8, wang'e ni nitie variance mar over 1.86 billion. To bang' jalup gavana e kaunti no William Oduol lale wang'gi e thuolo mar chiegni dweche 5 mosekalo, penjogi en yango koda jatelono pod chamo osara koso oyo. En gino ma bende koro gidwa ni Gavana James Orengo ochiwie ler ma kaok kamano to apisas makedo kod weche mag mibadhi EACC mondo mi onon wach jatelono masani gikoni ok tije mane okete ne Airpeace. Assembly med koro sepenjo ni ang'o miyo DG chamo msara to kodhi office. Assembly nogono moselwa. Koro waonge gi DG office to DG chamo msara. Mano gimayo jopiny. Governor nyaka koro chung' buat nan DG mare ni kanye nikech en motelo en mono bino ng'eyo kuma joge nitie. Ok en responsible citizen kata ja Siaya nikech ok oja kawo msara dwe ka dwe to kotini jopiny. So the person who paying and the person receiving the money, yes, both of them are guilty as charged. Yes. And we are calling upon the Ethics and Corruption, which is an institution which is in charge of integrity, to follow on this and make sure that the right thing happens. Gikoni duond buch ODM bende koro nego wuog oko kendo losi ewi midhiero ma gikoni okwako kaunti no. Waulongo ODM nikech ODM e majority party, en majority party ma Siaya. Both the governor and even most assembly majority members gin jo ODM. Koro ODM bende nyaka koro wuog oko mondo ochiw authority mare kaka party mar rule Siaya mondo mi oneni gik moko te mowuoke wang'e oduoge wang'e. George Aoko, Ramogi TV. Gavana Mameru Kawera